Kamoro moro ma intie jara mar Lulu TV ma en kuku mar wach mikelo ni kinde ka kinde kod an Jeff Oloo Mbaka. Odiochieng' ma kawuono wadwa go mbaka e weche mag mibadhi. Maendi ema wadwa rango koni kod kocha, wadwa rango ni to sectors mopogore opogore weche mag mibadhi nitie machalo nade. Kane wang'iyo juma mokalo kocha chande, waneno nonro mane ogol kod Infotrack ma bende ne wacho ni weche mag mibadhi ogo tach to moloyo apise go eko mag piny owacho kaeto tere kendo e sirikande mag gwenge. Wadwa rango achiel kachiel mondo wane kaka wachni eri inyalo ked godo matieki. An kod wendo e studio, arwaki e studio. Erokamano Jeff. Mos oganda wa maneno tigo mar Lolwe nyeri, inyisgi nyingi, iparnegi kaunti ni kaeto wadhi. Ne oganda mar Luo kamoro amora ma untie, an Odoyo Owidi mung'iyogo cha. Kawuono to ok en siasa ahinya to bende mibadhi be en wach mar siasa. An an wuod Kasipul ma e Homa Bay County. Erokamano ahinya Mwalimu Odoyo. Agoni erokamano kuom chopo osekawo thuolo malach ka pok ichopo irwa kaendi koro kod dich achiel ariyo adek mane ibedo godo. Mwalimu nyiswa ni to wach mar mibadhi ni eri in inene nade? Iwacho ni en emoywayo chien kaka piny mar Kenya ok wanyal dongore e yo makare. Mibadhi en gima tieko tek e piny moro amora, kamoro amora ok kata Kenya ka Kenya. To otimore nikech thuolo mwamiyo jotich matiyo e gige piny. Wan wamiyogi thuolo mar timo mibadhi. Kata Wan ema wamiyogi thuolo. Kata sirikal miyogi thuolo mar timo mibadhi. Mibadhi ok inyal timo ka in dhano adhana man e kor gweng'. Inyalo neno ranyisi kuom ranyisi. Nitiere jopuonj to nitiere polis. Ineno ka polis nigi thuolo mar timo mibadhi mang'eny kabisa. To jopuonj thuolo margi mar timo mibadhi tin. Koro ing'e ni dhano ma dhako onyuolo maneno wach awiye wiye to koni ah polise gi jomibadhi kabisa, jopuonj to joma beyo. Thuolo mar kama de gitime mibadhi ma pod otamogi. Ka nyicha giyudo thuolo moro kama tin mar kwalo penj to gitime mibadhi ma iyudo ka sikul nyathi dhi to nyathi min gi duogo timo neno. Ni nyara ne nyicha yudo mana D to kawuono oyudo A mano ono mar Nyasaye. To kara okia ni mibadhi no otimore e sikul kama ji okalo te. Omiyo mibadhi en ni kodwa tieko mibadhi e pinyni, e Kenya ka, kata e counties wa, kata kamoro amora, thuolo mantie mar timo mibadhi no ema nyaka wagol. To thuolo ni eri wabiro gole nade? Nikech oganda nyaka oganda bed ni ondikgi e tich e apise mag piny owacho, e apise mag ji giwegi. Koro watam ji dhi e tich nikech waneno ni ka wamiyogi thuolo ni to giyudo nafas mar timo mibadhi. Kamoro amora, migawo moro amora, nitie thuolo minyalo din. Kosedin to mibadhi rumo. Example mokwongo en traffic police. Traffic police ma Kenya ka jomibadhi kabisa. Nikech sirikal owenegi thuolo. Migawo mar judiciary owenegi thuolo mar timo mibadhi. Chalo nade? Chalo kama. Ka nadongo to naneno ka polis kochung' e yo to ochung' gi buk mane waluongo ni bond. Ma kochungi kama to oyud kiting'o ji ang'wen tindiko ni bond. Ni bi idhi e court chieng' ma kama, idhi chul fine ma kama, kata idhi itamri to yali to winj kama wachni ogike. Timiyi, tidhi nyime gi wuodhi. Mano ema ne timore. Mano tinde onge. Polis obadhore abadha mos mos to oket ni koyudi gi makosa moro amora kata thin manade. To polis odonjo e mtoka, owe tich motiyo, oteri e station. E kinde kama ogoli e yo ka, koteri e station, mano oyudo thuolo mar mibadhi mar wuoth. Thuolo ni ema wagolo oko. Sama ogoli moteri e police station, onge ng'ama odong' kama norito no. Kane en ng'ama rito ma kata direct traffic, koro onge ng'ama odong' ka. En odhi kodi. Mano owe tich kadhi nyime. Ang'o ma ywaye? Mit mibadhi. Mit pesa makando. Ok gidhi gichopi. Ok gidhi gichopi e station. Onyalo chopo bende. Kidagi ni in ok inyal golo pesa mibadhi. To chopo. Ting'e ni para ni koro iwe wuodhi. Idhi e station. Kiny idhi e court. Ikoni to ok nang' ikaw gimoro nitie ka. Wach ni wach matin wawer aweya. Wawinjre wan ji ji te. Titieko kode to dok e yo dok rito ng'achielo. Polis ni endi ok ojakuo malo japuonj, be ok ojakuo malo chief. En mana ni thuolo mar mibadhi ema wawene. Wateme. Kik item ng'ato gi gima kamano. Kata richo kik item go ng'ato. Wan ema wamiye tem. Tem odonjo kuome. Kae to ing'e ni nitiere wach mar pesa. Wach mar pesa ni miyo ji ok oluoro kata mana ni biriembgi e tich. Omiyo adwa ni mondo kaka oganda teme Kenya ka wadog chien mondo wang'e ni kuonde mowene ji thuolo mag mibadhi gi wanyalo dino gi nang'o. Yes. Inyalo neno nyaka ncha wachak sirikand devolution, sirikand gwenge. Onge gavana achiel moseting' moter e kot mochung' e dok koro iyalogo ni mibadhi. To waduto te wang'eyo ni mibadhi ogo tach. Tiende ni sirikal maduong' kisungu luongo ni abet mibadhi. Giweyo aweya mibadhi dhi nyime onge gima gitime. To bende wanyisi ni Kenya ka sama wasechopeni, jomibadhi ng'eny ma kiloro negi iye te, to kata economy nyalo gore piny. Nang'o? Kolornegi to economy chak podho. Ging'eny. Samoro nyabi kata karu ka yudi ang'wen moko. Ang'wen kogol to samoro ema lando habari duogo habari olil. Kidwa kono ni polis te ma jamibadhi, onge ng'ama biro dhi e yo kinyne. Nikech anyalo nyisi kaka mabede ni, ni polise mineno butgi rachar ka te. Ka nitie ma pok nokawo asoya e ngimane, to gin kata 20 moko kende. To kata mibadhi ni eri en ng'ama gole be donge nigi makosa koso en mana ng'ama kawe man gi makosa? Apenji, donge tiyo tich chieng' sabato en richo? Tiyo tich chieng' sabato kaluwore gi din, gi Muma, kaluwore gi donge? din mar ng'ato. To Yesu nowacho ni ka dheri onyumore e bugo, to inyalo gole chieng' sabato. Polis cha keto ni matek. Makata Nyasaye be diweni richo ni golo mibadhi to. Nikech mokwongo ng'ato yudi kiwuoyo e simu. Wuoyo e simu en fine siling 500. Ma be inyalo kata chulo kanyo. To ok odwar wach mar kaw otiko ni bidhi chul fine. Odwa ni mondo maki, teri e station, tiwuoyo gi nas nyisi ni idhi osiptal, o jaodi okonyore. To odwa goli e yo ka oteri e station. Iringi idhi kawo chi osiepni moro ni hali marach itero osiptal. Koro igochi penjo yo. To polis oyudi. Koro ochikore e mtoki, iwe wuoth midhiye, iwe emergency midhiye, udhi e station. Dong' ang' nigol mibadhi. Dong' dhiang' onyumore e bugo ka. Mano ibiro golo. Koro inyalo wach theoretically, iluongo ni gi dhok adhoka ni ng'ani be okoso nikech en be ochiwo mibadhi, ochiwo pesa. To ng'acha moketo ni matek nikech teko ma sirikal omiye, tekono otiyogo marach. King'iyo Traffic Act, Section 116, iwacho ni kitimo makosa ma chwat mare en faini kata twech matin ne dweche 6, to onego polis miyi otike yo mondo ibi idhi ichulgo fine no e kot kiyie. To kidagi to ibi idhi e kot idhi iyal, kilo bura to iduogi, kok ilo bura to pod ichul. Mano e kaka ondik Section 116 mar Traffic Act. To be iluwe. Cap 43 mwaluwo. Polis ok luw gin mago ne giseketho. Example moro nitie ka ni koyudi kidhi thuru iriembo mtoka e speed mokalo mondiki. To onego bed ni goyi fine mar 100,000 kata jela dweche 3. Koro kiduogo mane ing'iyo gi section 116 ma wuoye cha. Ng'ani onego mi otike yo ka ni riembo marach ibi idhi ichul fine dhi nyime gi wuoth. Polis ok dwar mano nikech ng'at madhi e wuoth biro dhi adhiyo koni ka chieng' moro kaduogo to abiro dhi chulo fine wachno. To nikech ok odwar mano, odwar ni pesa ni okaw kuomi, ogoli e yo gi misike gi midhi go thuru iteri e station. Station kanyo be koro pod oketu ni idwa ndiknu, idwa ndiknu. Ang'o mitero un e station? Gik mindiko e station gi onego bed ni indiko ni e bath yo ka. Gidwaro thuolo mar mibadhi. To thuro ka be wach osebire ma gik ma tinde ji ng'iyo te, chakre Mombasa nyaka Kisumo, en siasa. Gik ma hinyo jopiny mopogore gi siasa onge ng'ama dwa wuoye. Kendo waparo e chunywa ni siasa biro golo chandruoge wa te. To ka koro joma nigi mtokni ema itimonegi marach kama, Tipani mine gi chuo mane kor gweng' ma kata somo ok gisomo maber ka. Donge ipani polis me kor gweng' sandogi kabisa? Nyalo bet ni koro gineno matek. To be ok polis kende ma nitie ji mang'eny man gi teko ma sirikal omiyo en DC, en chief, en lands officer, magi jogi te. Oketo ne ji. Kawuono awuoyo gi ng'ato to kona ni cha en gi eka moro achiel kare. To nyicha odwa poge ariyo. Iluongo ni subdivision. Yes. To kodhi kofisa machiwo approval to nyise ni ogol 200,000. Mondo eka omiye approval, mondo eka omiye thuolo mar pogo lope owuog ariyo. Iwinjo ni badhe ochalo Thuolo kama? ni kimiyo ng'ato to onego bed ni ichulo. Be onego bed ni ichulo mondo omiyi thuolo mar pogo. Nitie fees moro mathin ma nyaka bed ni nosechulo. Koro approval ma koro omiye kama Yes. ema koro idwaro 200,000 ma ng'ane chama chama nikech koke modwa keto e nyime. To mano tije motiyo. Mano e tije mondike ne ka. Kanyo e kama mibadhi osegike. Seche moko be ang' iketoni matek. Yeah. Ing'e ni ng'ane samoro pogo lopeni, odwa ni ous nusne, oloko dich moro madeye kabisa. Donge ing'e ni obiro golo 200,000 ni? To in kidhi yale tikoni in mane ichiwo pes mibadhi in be ikoso. Kete mane oketni matek. Deri ema nonyumore e bugo omiyo nyaka koro nichiwo mibadhi. Awinji mwalimu. To nyisa ne kar obila kaendi kama wantiere ni waseneno ka duol mochung' ne weche mag obila IPOA kata National Police Service Commission dhi nyime kod timo vetting nyaka sama owuoyo. Itime ne obila idwa ng'e ni to omenda manie agulu margi mar keno kata e bengi en omenda marom nade to omenda ma giyudo dwe ka dwe rom nade to ichako ing'e ni to be gin kata gohala moro manyalo medo gi omenda. Vetting ni be ineno ka konyo. Mokwongo, kapok adok e vetting, onge gimotamo ng'ato ang'ata timo ohala. To timo vetting cha ne traffic police Yes. ni mondo ong'e ni ng'ama nigi pesa mopogore gi monego obedgo. Macha en ketho sa. Iketho mana seche. Macha ketho sa. Nang'o? Wang'e kama wabede ni nigi jomibadhi. Kendo wang'e ni chiegni gi jomibadhi gi te. To kinyi gokinyi waluongo different group wapenjogi ni to ang'o momiyo pesa ni e account maromo kama kato wabiro timo ang'o? Gima onego watim, waseng'eyo ni jogi jomibadhi. Ang'o momiyo gin mibadhi karibu ji te? Gin joricho ji te. To ang'o momiyo kuonde mamoko to mibadhi ni onge? Tiende ni nitie gimoro ka momiyogi thuolo mar mibadhi. Gin e mwagolo oko. Ema atemo pimoni ni Koso dibed ni chudo margi ok nitie makare kaka gidak. Samoro iwinjo ka oganda wacho ni onego tim reforms e obila ong'e ni to obila dak e yo machalo nade, to obila yudo pesa maromo nade, to gitiyo under what condition. Onge gima kamano. Japuonj gi obila dong' chamo pesa maromre. Mokwongo obila gi te. Obila gi thothgi mwatero Kiganjo. Yes. We moko madhi as cadet madhi koseyuko university ka. Gin jo D plus to gichamo pesa kaka jopuonj manoyudo C plus. To kapo ni mshahara onego chul ng'ato karowe gi sombe. Nikech nitie jaduong' moro mapuro e tok gweng' kucho mane ok osomo. To otiyo tich matek moloyo obila. Obila gi thothgi gin jo D plus, B, C, ineno, C plus be nitiere okay. To sombgi no ok ane ka gichamo pesa mathin ahinya ma dang' pogore gi jopuonj moko mag primary ka. Ok ane gichamo pesa ahinya ma dang' pogore gi joma timo tije moko. City Council askari ka. Iyudo siling 10,000, 12. Iwinjo? To obila to ichulo kamano. Nitiere watchmen ma Ka City Council ka bedo mawinjo ka nitiere weche mag mibadhi. Nitie weche nikech mano yudo thuolo mar mibadhi. Kendo mineno polise gi. Dong' nitie machamo 45,000 and above. Pod gin jo mibadhi. Nitie moro manoyud ni msache en 45,000 to otere e bengi milion 2 dwe ka dwe. Otimo ang'o? En gi bur gol dalagi. Kae to oduogo onyiso ji ni ing'e ni nitie ohande ma kama, ohande ma kama. 45,000 dichulgo gik michulo e ngimani nyaka chiemo madong' ma pod iyawo go ohala makelo 2 million a month. Mano ka ng'a? To kata be mano inyalo timo, nitie jomoko man gi ohala bilano. Sama o file tax returns, be o file ni nweng'o ne en 2 million to ochulo tax kama? Onge. Omiyo gigi gin gige mibadhi. Mokwongo ng'ano onego bed charged gi money laundering bende. Omiyo wawe wuondore ni nitiere yo moro ma jogi loso go pesa ni e yo moriere. Koro wanano anona ma ok loso e yo moriere. Jogi loso pesa ni e yo mobam te. Koro wadog chien mwang'e ni to Wawegi gidhi nyime giloso gini koso wamany kaka itieke. Kaka itieke en ni watamgi ni ng'ama otimo traffic offense nyaka wadhi ka Traffic Act ka 43 section 116 wacho ni jogi onego mi otike matin. Kaeto bang'e giluwo ni to makosa ne gin. Ndalo moro ncha Chief Justice obedo gi Inspector General mar Police. Magi winjore. Traffic offenses matindo tindo mag fine gi te. Wabiro miyo jogi otiko e bath yo. Gino notim mana ndalo 3. Mano notimore bang'e. Bang'e gichak gidok gimako ji gitero e station. Bende kata sama nochiw chikno ma Chief Justice gi Inspector General mar Police owuok e TV. Kinyne pod naneno kimako mama moro ni wuoyo e simu nikech en okia samoro kata news cha ne ok oneno. Kendo police dhi kode nyaka station. Station kuno bo oromo gi seniors ge monego nyise ni ok tim kama tim. King'iyo Kilimani kate Westlands ineno ka police osiko ringo aringa e yo gi pikipiki. Gimanyo ng'ama wuoyo e simu, odhi e mudho mar apikoni, omanyo ng'ama okoso. Kosemaki to oteri e station. Kosetiyo kucho mondiki, oduogo. Kotiyo kodi e yo, oduogo. Pesa ma ging'iewo go pikipiki mang'eny gi to nitie. To ma gi print go otiko moro mar bond mar notice to attend court cha. Ni ma to onge. Badi gima rach nikech omiyo wiyi wil nyaka ni in e bwo chik inyalo riembi e tich. Pesa gima rach. Koti gi wachne marach. Jo polisi gi wigi owil ni giketho chik. Kendo kiromo gi polis to koni ni ing'e ni gino ng'ama golo pesa no be jaricho. Wan ok en jaricho. Tikone gi tang'o momiyo chik dwa ni mondo omi ji otiko to gi. To koni ng'e ni jogi ka ok wamiyo gi otiko ni, kwamiyo gi amiyo otiko ni, to gidhi lewo ok gidhi e court. Bond imiyo nyaka tinde imiyo nyaka jomoneko. Ng'ama otimo traffic offense gi mtoka ma registered in Kenya. Ma kolal to nyalo bedo deregistered. Kolal to inyalo cancel driving license. In didhi pand mtoki ne fine mar 1,100. Kata fine mar siling 500 migoyo ji. Kata fine mar 20,000 migoyo ji. Idhi pand mtoki higni 2 ni pondo ne polis. Ok inyal. To sama giteri e station cha, ok samoro ikoni chul cash bail 5,000. Koro 5,000 ema koro miyi dok e polis. Jogi badhore. Gidwaro thuolo mar kawo pesa kuom ji. To kata obedo ni gimbe gineno ni chulo gima ni gikawo pesa. Ng'ama ikawo pesa kuome ni, ento ok odwar pesa ne. Ing'e ni ka nitie bugo moro modhi okawe pesa nikech ichule matin. To ber. Kata okawo kuom sirikal machule matin to ber. Iyudo kokawo pesa ir ng'at ma samoro en gi 2,000 kende modhigo e yore. To makosa obothne. To koni kata ka makosa obothna to faini en siling 10,000 abiro chulo. Ang'e ni kadhi e court Monday to koro ayudo pesa achulo. Achulo. Polis ni koro okeloni matek ni nyaka koro maki teri e station. Gimodiyi haraka momiyo ikoso chik ka koro en wiyi. Tiende ni samoro wamiyo jo traffic punishment matek moloyo kata ma chik owacho. Nikech chik owacho ni inyalo go ng'ani fine siling 10,000. To ng'ani samoro adhi e airport, odhi Mombasa, odhi loso gire moro mar milion 3. Ikosone ma gire ni ok odhiye. Ineno chwat michwade no. Samoro odhi e interview mar yudo tich. Igeng'one mok odhi e interview. Punishment moyudo duong' moloyo fine mane sirikal oketo. Omiyo adwaro ni mondo anyis jo Kivuitu mar vet police. Jokavuluni. Jokavuluni. Sorry, Jokavuluni. Giketho sa. Wang'e ni polis gin jo mibadhi. Mibadhi ni dang' watiek nang'o? Mibadhi mar traffic ema tieko yot moloyo. Wakawo jomokoso, wathuo gi sirikal. To kawo jomokoso, wathuo gi polis, en tiende ni wadwaro ni mondo wami polis pesa. Koro kikoso yo, tigolo license ni, moting'o nyingi, tindiko ni ng'ane ng'ane ng'ane, makosa ni en ma iyie, yes. Kiyie, timiyi mana otiko no mondo idhi chul fine. Be sano koro in gi gop sirikal, ma kilal to koro ilawi ni itamori chulo gop sirikal mi iseyie. Erokamano mwalimu. Kwatieko to nyisa ni wantiere kod duol mabende ochung' kedo kod weche gi kibede marange ma sani eri bet jakom mare Philip Kimisu weche ge dhi koni kod kocha weche tek. Duol ni paro ni osekonyowa e yo machalo nade mapiyo piyo kwatieko. Ing'eyo duol ni pok okonyowa ahinya nikech ing'e ni mibadhi ni omako nyaka josiasa. To siasa ni josiasa gi ema riembo piny. Ineno sama ne Kibaki okawo loch higa 2002. Gikone kanyo. Ji nowuok ma kata kone polis ma timaka maka itere itere jela. Nikech ji nobedo gi geno ni koro wayudo sirikal madwa chiko mibadhi. To ka nyime kanyo sirikal ni nodhi ombekni e wach mibadhi. Ah, to jikoni kare gini en ma gima dhi nyime. To dine sirikal ridre ni mibadhi watieko watieko watieko. Onge kaka mibadhi doduogo kendo. Koro iyudo ka jo mibadhi be ong'e ni ah, ok jo EACC gi mabiro maka, jo anti corruption. Yes. Jo anti corruption jatendgi ne mi isepogo ne mibadhi. Tiende ni kawo mibadhi, iloro go mibadhi. Nitie kamoro e muma, aparo ni en ngeche 28 kar 3. Owacho ni jamwandu kobwog momaki, to mwandu ne ema biro gole. Mwandu ne magole oko. To jadhier to onge ng'ama bwogo. Jadhier ok bwogi. Ibwoge nade kata kibwoge ok obiro tiyo gi dende. To jamwandu to mwandu ne ema chako gole kanyo. Koro iyudo ka ng'ano otimo mibadhi moloso mwandu, koro make mwandu ni ema ochako wuok go e jela. Wuok oko. Emomiyo samoro ka winjo kata na go koko gi oko mar tok sirikal, to gikoni jogi jo mibadhi. Ochalo ng'ama owe kama ji chieme to gi tok kendo kod aneno kaka uyako chiemo kanyo. Chieng' moro kadonjo kanyo to natweyo te. Omera, mwandu ma giyako ni ema gibiro tami go tweyogi. Koro chieng' mane anyisou e station ka, ing'e ni higa 63 ema ne watime makosa mokwongo to pod sandowa nyaka sani. Ne waringo waweyo sirikal noganda cha. Koro giyako giyako to wago koko oko, wawuotho e street, waandamana, wakoni wagore mondo wayud lokruok. Iyudo lokruok to joka to chiemo e iye kucho. Chieng' ma koro idwaro lokruok ni, mwandu ma gikwalo e ema gitigo. Sani koro higni 50 okalo, wuoyi mane wawene sirikal oyako cha, koro wuode tiyowa pod tiyowa, kendo pod yako sirikal. Kendo nyakware samoro dipo kobiro tiyo nikech wan nyikwawa onge gimoro. Iwinjo? Awinjo. Koro mibadhi ema ichako isirogo mibadhi. Kata in wuod mbaka samoro kiyudo kamoro michako mibadhi matin. Tim atima chieng' moro ni gonyrigo. Awinjo maber mwalimu, awinjo ka ywak wacho ni nyaka ne chakre 1963 nyaka sani eri wan pod waywak e tok chiel manyiso ni dwarore mondo wan bende wadonji e loch. Wach mana ni ji chame to ichame gi iye ka. Awinjo wach mero kaka ikelo maber. Ageno ni sani eri wachiemo higa mar yiero ma bende en higa manyien ma ok wanyal pondo ne ng'ato ang'ata. Wageno ni kwachopo e higa manyien to samoro lokruok nyalo bedo. Kamano. Lokruok, in bende igeno ni lokruok To nyalo be bedo. aneno anyalo koro ka higa manyien wan e sirikal kata wan e nusne kata wan e bathe to wantie. Ruoth ogwedhna yie. Erokamano ga mwalimu kuom chopo e studio mondo walosie weche mag mibadhi odiochieng' ma kawuono wan kod mwalimu Odoyo Weri mabende nowacho ni oselal ogombo ni mondo oduogi otwag achiel kachiel e Lolwe TV. Otwag kodu kawuono ka owacho weche mag mibadhi, oywago wach mero mabende nitiere e sekta mar obila ka owacho ni sekta ni eri hinyo ogandawa matek miwuoro kod weche mag mibadhi. Wageno ni magi eki duto kotieki to wan kaka jo Kenya wabiro medo dhi nyime mondo weche mag uchumi odongre e yo makare. Mano ero ne en kuku mar wach, wan Jeff Lomaka.